Mheshimiwa, iwe wach mar dhi mos ocha ochwat koro samoro inyalo remos. Yes. Dhi keto ikanye nikech komi ni en achiel kuom kombe mong'e ahinya mako chung' mar kidieny kata kweth mitelo negi. Yes. Kendo nyisogi ni mae yo maparo ni ber. Samoro nyalo bet ni Raila Amolo Odinga nyalo bet ni onge Kenya ka koyudo lemo mar kom modware pinje maoko. Nyiso ni koro ji odong' gi jatend piny William Ruto kanyakla kod jatelo mamoko ma owuok e duond bura ma intie modhi go tiendgi lo e sirikal mondo giti makare. Pek mane miparo ni samoro nyalo bedo ni e lego wi jogi minyisgi ni mae yo e kinde ma sirikal koro chal ka gima ni kod thuoke? Sorry. Gima nyalo wacho mang'e ni moro nyalo timore. En ni nitie jowa mang'eny ma baba ema giwinjo. Koro jomoko nya neno ni ka baba onge to jotelo modong' gi un dwa winjo nang'o. But ato ok bi muona nyisogi nikech baba kata ka onge ma kata ka wuona winje ka wuoyo mowacho ni weche mag siasa obodok e piny nikech koro tich modhi yudo mar Afrika ni momanyo mar Afrika ni. To gima baba ok odhigo en gik manochung' negi. Wang'e gik ma baba ochung' negi. To kanyalo wacho ni wawuone kata ni sirikal obukora buka ni thoga gaji bunde nego. Danga yiene gini gigo ji bunde ginego ni nikech baba onge. Wang'e ni baba ok dwar mano. Wan gik ma baba osechungo higni gi emwadhi chungo. And emomiyo wacho ni kata be ni aochwati lore mos. But watni be ka janjore to nyaki kwer watni ni iwatna lakini kate dhiye marach. And mane kaka neno kaka wabosudo. Nyaka an kaka ng'ama nitiere telo manyiso wabunge ni kae kaka wadhi kae kaka wasudo mae maber kodwa mae marach kodwa nyaka wachne wache ji maler. Omiyo nyi neno ka nyoro nyo wantiere e budho mar university education. Kech kanwa neno ka nyithinwa mang'eny dwar moko oko mok nya donje university. Dong nyo waluongo manyo luong bura manyo yal mineno ka sani koro oland maber ne nyathi ka nyathi odhi adhiye university makata ka pok otimo application idhi konye gi kuro. In kik ing'i ni pesa onge kata pesa nitie. Chop kuro ka shida nitie koro inyalo manyo mbunge maru lakini kuongi chop kanyo mondo ikuongi ne ane mondo ka shida nitie tidwoko nwa wach kato kure kwa kele bunge kanyo. To mane kaka wabosudo. Kama nitie marach ok wabiling. Be ok en kitwa kaka oganda luo ni walinga marach timore pok notimore bok ne nyal timore. Mano ok kitwa. In iseneno jaluo maling kar marach timore nyaka ne nyuoli. Koso kikapenji ane makura lokora. No, in